Nitiere short courses online. Nyithindo chak ng'urore godo mos ka giikore mar biro ang'ono biro somo. Kigel beda ni koro gin girito biro university. Gichak engage. Short courses mane online gisom, gidhi schools mite gisome go primary whatever mane kod machiegni kod giendo gijiwo jowade gipuonji gitim ang'o gero kigibira ni gibira yudi koro ni giyueyo engage kech gine wacho ni gine idle mind is a devil ang'on workshop. Engage mondo giikre maber mar biro mbalariany kata mar dhi e TVET waritogi giikre kibeda kamano ero, and above all gi maintain good character. Gidimbre maber, gibolre maber, gijojo wadgi ma chien bende ginyis kaka nyogo timore gini mane mwadwaro tim maber, nyisruok maber, and kata kanya wadu moro no kotimo maber king'ong'ne jiwa kisani bunjo moko makotol ki ang'o gero wajol uru kong'ong'ne jowadwa gimone watimo gone Nyasaye erokamano kuom yogi kuom yono ero wane ni to what next. Erokamano mwalimu Dr. Mary Goretti Akinyi kuom loso kod Okinyi makawuono. Nyasaye obed kodi. Kantiere chieng' machielo wadna chako gweli kendo wamed go mbaka ka opuonjo jowa weche mag somo. Erokamano Victor. Erokamano nya mano japuonj mar mbalariany mar The University of Nairobi Dr. Mary Goretti Akinyi kendo jakanyo mar Fawe osebedo bende ka konyo ahinya ne puonjo nyithiwa manyiri weche mag ritruok mondo nyithiwa manyiri kik gamie mohiu. Fawe no osebedo ka kelo konyruok kunyalo paro kampen mane gitimo e Ramogi FM ka higa mokalo chien mar puonjo oganda kalore koda weche mag ritruok. Kao kamano en Sadek Bankini mano kende wayudo weche manyien kod Vincent Otieno. Chako hala, ger ot, nyop lot kata chul school fee gi cooperative personal loan michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo tayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Sadek Marokinyi saokino kanyo kod Cooperative Bank Ramogi FM Kachunja Luo. Chul bills mag dok e school e yo mayot. Tim chudo mari achiel kachiel kitiyo gi till kata pay bill gi M-Kop Cash kata Kop ATM card mari. Ne hola miyudo sano M-Kop Cash chopo dwachi. Di mana star auchiel abiriyo hash kata donje M-Kop Cash mondi yor kwayo mari mar yudo hola. Inyalo kao hola mar pocket money ne nyathini kamora mora gi Kop prepaid card. Limbad bengi mar Kop mantie machiegni kodi mondo yud mari. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Uganda jo Kenya ok puoyo okang' ma sirikal ne okawo mane lando ni koro nitiere penj moyiedhi mar KCSE ne jogo ma bende ne orem timo penjno higa mokalo. Gimor mokalo ka giwacho ni moko kuomgi ne orem timo penjno koluwore kod chandruoge mane ok nyal geng' kama oting'o tuoche. E kind chandruoge mamoko koro giwacho ni gibiro thuolo mar timo penjno kendo e tielo mar ariyo mondo mi koro gichop lek ma gin go kotenore kod weche mag somo. Waziri wa elimu amefanya jambo la maana sana, manake hapa kwetu kama upande wa Samburu watu wengi wanatoka wasasi wengi wanafunzi wengi wanatoka wakiwa katika form 3, wengine wanatoka katika form 2. Ninaona ya kwamba ni nafasi nzuri sana na ni jambo mzuri sana serikali ya Kenya imefikiria kwa mara ya kwanza sana. Wale wanae drop, wale wanaipata watoto kisha wanakosa school fees na wale watoto wanakuwa discouraged, wanasema nimeshakosa school fees sitapata form 4. So sasa kuna uwezekano kwamba watoto wetu wasichana wanapopata watoto wanaweza enda kufanya tena mtihani nyingine, na wale waliokosa school fees karo sawa za shule wanaweza tena kupata nafasi na fursa ya kuweza kufanya mtihani. Hata vile wazee wale walioko nyumbani, mtu anaweza taka kufanya pata certificate yake for further education, anaweza pata kufanya exam na akaweza kujiendelesha kwa maisha. Kinde mabende nyo igolo duoko mar penj ma joklas 12 KCSE ma higa mokalo migawo mar somo kokale duol ma ochung' ni weche mag piny olando ni penje ma oyiedhi no koro ibiro bed ka itimo e dwe mar 7 mar higa ka higa mondo mi koro kony jogo bende ne koso timo penjno e wang' sa. Jatend migawo ma ochung' ni weche mag somo pacho ka Ogamba Migos nyo wacho ni chenro no koro geto jopuonjre mane gi gombo mar dok nuoyo
kata dok timo penjno kanyakla kod mago bende ne orem timo penjno kolure kod chandruoge chandruogego ma bende ne ok nyal geng'. Starting this year and following extensive stakeholder consultation, I wish to announce that Kenya National Examination Council will introduce a mid-year series of the KCSE examination to be administered in July every year. The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships. Adult candidates may also consider registering for the July series examination from this year. Magitimore ka bende nyaka gie sani sikune opogore pacho ka pod dhi nyime kod nyiso mor magin godo ka oluwore kod duoko maber manyegi yude penj mar joklas 12 KCSE mabende duoko mare nyolandi odiochieng' manyoro ka e kaunti ma Homa Bay skunde bura mayudore e kaunti ma Homa Bay nyaka gie sani pod nigi mor koluwore kod duoko maber manyogi yudo e penje machalo kamano e skunde sekondar ma Orero mabende yudore sub kaunti mar Rangwe. Report yangu ni jopuonjre duto maromo 614 ma ne otimo penj mar KCSE ma higa mokalo oyudo thuolo mar biro donjo e mbalariany ka jopuonjre maromo 73 kuomgi nyoyudo grade mar A-, jopuonjre moko maromo 209 nyoyudo grade mar B+, ka bende jopuonjre moko bende yudo maromo 242 nyoyudo grade mar B plain, ka jopuonjre maromo 85 nyoyudo grade mar B-, ka bende report onogo yango ni jopuonjre maromo 5 to nyoyudo grade mar C+, ka duoko no nyomiyo skuno Minsco mar 9.4. Japuonj maduong' mar skuno mano Dickens Bula owacho ni duoko maberno webiro koluwore kod tich ma kanyakla mane gitimo luwore kind nyithindo kod bedo ni jopuonjre giwegi bende ne itimonegi gik ma jiwogi kata motivation. To e skund sekondar ma Homa Bay High mabende mayudore kaunti ma Homa Bay, jopuonjre ma kwan giromo 449 mane otimo penj mar KCSE ma higa mokalo oyudo grades ma koro tero gi mbalariany mantiere kinde kata grade go ntiere kind grade mar A plain gi C+. Ka bende Minsco mar skuno ne en 8.1. Aira chonyo North Sub County e skund sekondar ma Gendia High ma bende nigi Minsco maromo 8.100 ka jopuonjre ma kwan giromo 381 kuom jopuonjre maromo 401 mayande ne otimo penj mar KCSE higa mokalo oyudo grade ma koro tero gi mbalariany ka jopuonjre maromo 2 e skuno nyoyudo grade mar A plain, jopuonjre 26 oyudo grade mar B+, jopuonjre 89 oyudo grade mar B plain, ka jopuonjre moko maromo 182 to nyoyudo grade mar B-. Duoko maber e penjno kata kamano nyochako duogo ne kende skund sekondar ma Oriwo Boys mayudore Rachuonyo North kama bende jopuonjre maromo 832 oyudo grades matero gi mbalariany ka kileronwa gi japuonj maduong' mar skuno mano Henry Airo. Ne wan gi nyithindo 846 to 832 oyudo between A plain and C+. Nyiso ni nyithindo 832 o qualify for direct entry to the university. Wan gi percentage pass mar 98.34. Nyithindo 14 kende ma oyudo C plain and below. Mean grade mar school en 9.1. 9.102 kwa wuok e 7.9 mane wan go last year. Koro grade mission marwa en A plain wan ga chiel, A- wan ga 15, B+ wan gi 266, B plain wan gi 397, B- wan gi 140, C+ wan ga 13, C plain wan ga 11, C- wan ga 2, to D plain wan ga 1. Ka Ogande Girls mawuok e kar chung' od bura ma Homa Bay Town bende ne ok odong' chien ni mar gin bende ne gigolo jopuonjre maromo 730 mabiro dhi e mbalariany ka skul owuon to ne nigi Minsco mar 8.1 e skund sekondar machielo miluongo ni Bishop Linus Okoka mayudore Rachuonyo East Sub County e kaunti ma Homa Bay bende mor ne okwako to kane jopuonjrego omiyo skuno Minsco maromo 9.01 kendo koro ne gigolo jopuonjre maromo 509 duto mabiro dhi e mbalariany. Kata kamano nitiere skund sekondar machielo ma iluongo ni Nyalkinyi Mix mayudore kar chung' od bura ma Homa Bay Town kama bende owuoke achiel kuom skunde mabeyo mokalo gwenge makono bang' golo jopuonjre maromo 94 duto makoro dhi e mbalariany ka bende japuonjre ma iluongo ni Jared Okoth Abich ema ne oyombo e skunno gi mean grade mar A- mar points 80.
Magitimore nyakoromogi ka bende morgi hilo ne opong'o chuny jopuonjre kod jopuonj mag skund sekondar mang'ia Girls mayudore County ma Siaya bang' skundno ne yudo duoko maber e penj mar joklas 12 KCSE ma duoko mare nyolanda yango odiochieng' manyoro gi jatend migawo mochung' ne weche mag somo Julius Ogamba Migosa. Skundno nyotimo maber e penjno mar KCSE ma higa mokalo kama japuonjre mokwongo nyoyudo grade mar A plain ma en koluwore gi japuonj maduong' mar skundno Helen Masengelo bende wacho ni grade no en mano ma bende pok oyudi e skundno gi japuonjre moro amora kuom thuolo mar higni 10 mokalo chien. Kanyo onyiso mor ma en godo ka oluwore kod duoko ma kamano japuonjno kata kamano nyoyango ni jopuonjre moko 27 bende nyoyudo grade mar A- ma koro kelo chakruok mar skundno mar Ng'ia Girls mayudore County ma Siaya duogo kendo lai mar timo maber kotenore kod weche mag somo e penj bang' ka osedok chien kuom kinde malach. This year we are so excited, we are so happy. The improvement that we've gotten this year is quite amazing. I'm very, very grateful to the Almighty God for this day, because this day has marked a turning point for Ng'ia Girls. At least this year 2024 is a new journey for Ng'ia Girls. We've never had A's, but now so far the A's and A- we have so far are 27. That is a great improvement from last year where we only had around 5 B+. We've gotten A, which I'm told for the past 10 years we have not gotten in this school. Ne bende wacho ni duoko makamano ne obiro koluwore kod tich matek mane gitimo kama bende ne osingo mar biro neno ni skundno ochier kendo ma odhi nyime kod yudo duoko maber kata penj maduong' ma higani mano penj ma joklas 12 KCSE. The girls have worked hard, they were so dedicated, they were determined, they really knew what they wanted. They went beyond what we expected from them, and that's why they've gotten the good results. The teachers have really worked so hard. They've worked around the clock. I want to thank all the stakeholders of Ng'ia Girls High School. Now that we began a new journey, Ng'ia is an old prestigious school, and Ng'ia must regain its lost glory. So I know that the next years coming, this year 2025 and the other years, will do far much better. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en ni anyuola moro mawuok e gweng' ma Gongo mayudore County Mombasa osebedo maonge kod kwe thuolo mohewo jumbe 2 nyaka ne nyathigi moro ma jahigni 3 lal apoya nono. Kata bang' chwalo wach mar lal mar nyathigino ne obila ma ochwe mak achich moro bende ne tudo kod lal mar nyathino. Lek margi mayudo nyathigino pod chal ka gima nimo gino bende koro miyo ketogi gidang'ni mokalo ka koro gikia kuma nyathigino nitie. Kakilionwa ripota marwa County Mombasa, George Aoko. Sina amani kabisa. Wiki mbili sijui mtoto wangu yuko wapi. Yaani sijui analala na nani. Mimi mwenyewe sijailala kwa ile nyumba. Ni kitu naomba wanitafutie mtoto wangu nipatie niachane na mambo mingi. Mano min nyathi manyako ma jahigni 3 mane olala apoya nono e dhodgi mantiere gweng' ma Magosi ei Magongo Mombasa kalit nego kaluwore gi lal mar nyathineno chieng' Christmas tarik 25 higa mokalo nyaka sani. Inanitesa, nateseka silali, sijai kula hata sijai kunywa hata maji. Nahangaika. Na mtu amenikosea ni jirani na wanamjua kabisa lakini hawataka kunipea majibu. Na wananizungusha tu. Mimi sina amani jamani, nataka tu mtoto wangu. Hiyo tu ndio nataka. Wuon nyathino Jeremia Nyamasage koni motelo ne lal mare, jaode ne orne ote machuok e yor sime gi namba mawendo. Alikuwa ameandikiwa message na namba ya Airtel. Hiyo Sunday before your 25th. Message ya kwanza ilikuwa inasema there is a game we are going to play that will cost you 300,000 but it is negotiable. Akawauliza which game? Huyu mtu akureply. Alikuja kureply on 25th usiku. Ndiye alisema now I think you understand the game I was talking about. Hiyo namba ikaonekana hapa Mwagosi. Baadaye kidogo wakati sasa waliangalia ikaonekana tena wapi? Nairobi Donham. Gimalit neni katabang meko marachich pok giyudo moya mora kuma nyathigi nitiere. Kutoka hiyo tarehe 25 kama familia atulali. DCI wanatuambia tuvumilie tu tuwapee muda. Ni muda gani wewe utapeana? Wewe unaambiwa peana muda na wewe mwenyewe kwa kulali. Ukikumbuka watoto umezoea kukaa na wao. Yeye ndiye wa kwanza ananikaribisha nikitoka huko. Alafu unaambiwa uvumilie. Kila siku wananiambia tu nivumilie. Mamaka alali, hata hiyo kitanda tangu huyu mtoto apotee, aliachana na hiyo kitanda, analala kwa floor.
jirende mani alwora no kotelnegi kod MCA Ibrahim Oduor ne bende wuok oko kendo bago ng'anyo nyakete sendo bila machangamwe mar dwaro ng'eyo kuma nyathi nitiere. Kuna messages zimetumwa kwa hawa waathiriwa ambao mtoto wao amechukuliwa. You want to tell me that the police cannot be able to track ajue hao watu ambao wanatuma messages ni kina nani? They are supposed to be knowing. Leo hii Mwagosi tumefikiwa. Siwezi jua mimi pia nitabdaktiwa kesho ama mtoto wangu atabdaktiwa. Au DCI na DCIO. Tafadhali with due respect. Tunataka tuwaulize maswali. Huyo suspect mbona mwacheza naye Tom and Jerry huko polisi? Mimi nilikuwa najua wakati ule mwingine suspect akipatikana kama vile kuna mahali anafinywa sehemu nyeti anasema ukweli. Mbona wanampapasa papasa? Tunasikia uchungu tukiona mwenzetu hawezi kulala, hawezi kula, hawezi hata kuongea. Cha kusangaza mapolisi wetu wanacheza sere na huyo kijana hapo kwa seli. Tunalia, tuna uchungu. Tunataka mtoto wetu. Tunamtaka mtoto leo. Huyu mama yetu apate amani. Huyu mama yetu apate haki zake. Huyu mama amelia sana. Huyu mama amechoka jakula. Baomba mtoto leo tunampata leo kwa jina la Yesu. Kata kamano, jatendo bila machangamwe ne ukoni pod gidhi nyime kod timo nonro. Iko mtu alishikwa. Na kawaida mtu akishikwa tunapeleka mahakamani. Bado mtu tuko naye hapa vile mumekuja. Investigation ziko at advanced stage. Ndio. Tukimaliza tu tunarudisha mahakamani. Na maombi yetu ni mtoto apatikane mahali amewekwa. Maombi yetu sisi ni mtoto. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, An George Aoko. Gilipot mar George Aoko kawuok e kaunti Mombasa nyaka Ramogi mochope giko mar miweche manyien kane gin mago ma otuche kor gwenge kaka ne gimoldo mesa mar kaweche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo saa 7 thuolo mabuduka mar miweche manyien adimba. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mana kamano weche manyien adimba ilak sadek marokinyi makawuono tudi kod wakendo saa 7 weche manyien adimba kata kamano saa 4 saa 5 saa 6 weche manyien yo machuok kaka gimedo chopo nwa od maka weche manyien Ramogi FM kar chunje luen saa 3:16 tilo mogik mar kogwen poda mi pesa kanya kwa mgajwang keno pesa ango kanya motiapa mar rembesha maisha minyalo kao kinyi makawuono bedo mari abichari 4 akaune indiko ni Ramogi poda medo yudo duoko mar penj mar KCSE skunde mopogore ka med mana oro nagi e 22954 ote bende chakod Ramogi inyalo oro na bende WhatsApp ka ma en 0722 bende nyakwana mga juange kindi ma podwa yalo weche mag school en back to school kaka janyuol ang'eni samoro pressure mar back to school ni samoro nyalo muomi wan kod uniform manyake nyiew school fees manyake chul landlord bende kai ng'amo dak e od pango bende kodi ka gik mamoko be ponitie ka samoro penyi to stress man go ni abro tieko gi karango bro rumo karango kikideo DTB sadi kodwa joli ka nyakwa Ramogi wan ka mar neno ni pressure mar back to school ni kikibed go kinde ka kinde ma momiyo gi DTB Academy School Fee Loan inyalo yudo nyaka $1,000,000 kuom nyathi ka nyathi manyalo cover nyathi ka nyathi ne weche gi mag school fees mana kamano nyakwa Ramogi onge kata mana gimolongo ni collateral midwaro i ken title deed kianango mago onge gik midwaro nyakwa Ramogi hola ni endi okete e yo maber ahinya kamoro ni nyathi private school wadmi thuolo ma huyanga mar duoko hola ni nyalo bedo kinde dweche 3 nyaka dweche 5 $1,000,000 no en mana rapim mani malo to kata kamano ing'eri kendi ni wuon inyalo kwayo kaloro koda dwaro mari ini wuon nyakwa Ramogi. DTB is a trusted partner kaka janyuol ma bendo chung mar neno ni nyathine chopo lek mare mar somo e yo mowinjore nyakwa Ramogi kendo somo e yo mowinjore kuom mano tim limbe e branch man machiegni kodi mar DTB kawuono e penj wach mar DTB Academy School Fee Loan. DTB Academy School Fee Loan, empowering parents, securing futures. Ang'eyo ni kidhi Kisumu biro yudo gi kanyo kidhi kata mana Oyugis biro yudo bar gi kanyo kidhi Bei kidhi Kisii gine Kenya kama ngima koro limbad DTB ban machiegni kodi e yud konyruok tinende.
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Yud fuong'ruok mar omenda e kinde mag back to school. Sani koro inyalo yudo hola mar school fees maromo siling $1,000,000 maonge gi misingo ne nyathini masomo e sikunde ji giwegi kata private school. DTB Academy keto somb nyathini bedo mayot ka in be ibedo maonge stress. Par ni hola makama iduoko mana e kinde mag dweche 3 nyaka dweche 5. Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bang'e mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000 wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, lives good. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 10 dwe mar achiel higa 2025. En odiochieng' mar 10 e higani kod ndalo 355 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2014, riwruok mar UN Refugee Agency nowacho ni luoro ne nitie ni lweny mane dhi nyime Sudan kucho ne dhi miyo ji makwan goingo $500,000 ne dhi dong' maonge miechgi kendo nonego manyo yore mane nyalo chunge godo. Be ing'eyo ni Mount Everest e got maduong' mogik e piny mangima. Ma en kaluwore gi mbui mar sciencealert.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ba oganda luo gi James Rabala Kwasi e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Joluo ne odagi ni or ok oyiene donjo gi tok pacho ka odhi ka marmare. Ne gidwaro ni or odonj mana gi e dhorangach tir. Maendi ne en yor chiwo luor nikech ne yot mondo mi ne orom gi maro kani marach e tok pacho kunoendo kaka romo kod maro ka odhi losore e tok pacho kata ka maro ni duk luokore e tok ode e oduma. Magi ne gin gik mane nyalo kelo wich kuot, emomiyo ne idwaro ni or olu mana rangach tir ma ok donjo kamaro gi e tok pacho kata gi e rot. Mano ne oganda luo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wende Jokopere. Wapako Nyasaye gi wende Jokopere. Chenro makelo ni gweth mathoth. Wende Jokopere. Wende Jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend. Wende Jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag Jokopere kochanni gi Lydia Akoth. Wende Jokopere
e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano sa 3:23 mar okinyi wane tilo mogik mar Kogwen 3:03 bang' kinde mano kende e Ramogi FM kar chuny jaluo. Nyinga en Otieno Makajuma. E kinde ma 3:03 biro ni kama bende abro mi thuolo mar loyo pesa e Rembesha Maisha 5-2-5-2 4-1. Ayude kendo ji 10 mamoko kendo moro ka moro amiye 10,000 okinyi masani. 3 Golo 3 maliet sa 3 Kogwen. Furahide Thum kaliech wach kapuoyo. 3 Golo 3 maliet sa 3 Kogwen. Furahide Thum kaliech wach kapuoyo. Ramogi Radio Ramogi. Ni wanna giera mama, ni wanna giera tokiera mama, ni wanna giera toto. One Studio. Okuru munye iro jawaya. Mami Fanis narpita wagai. Mami Engineer Urisa Julu Wode Urisa and Sons Contractor Salimia Uchika Dual Senior Contractor Elvis Original One Studio. Honorable Ken Odiech Chakubura Steve Wayuage Nina Jomoko Siepa Moringo De Ogwala Wayuage Nyadunda Laro Siepa Moringo Riachueo Nyadunda Wayuage Nyathigo Matoti Nyajupinyo Mabor Kendo Wayuage Nyaloka Yuayo Siepa Toringo Riachueo Wela Wayuage Nina Jomoko Siepa Moringo Andi Wayuage Nyaloka Yuayo Nyadundo Toringo Riachueo Imana koso matime Kimama chwenye Givendo enango Enango no mana kose Ngimama no chwenyo lera nani Steve Ngolo mana kose Ngimama no chwenye wendo Gima koso mana teme Ngimama chwenye Givendo enango Steve Ngolo mana kose Ngimama no chwenye wendo Maringo kama Enango no mana kose Ngimama no chwenye wendo Maringo Ogwela ngono mana kose Ngimama no chwenye wendo Maringo kama Enango mana kose Ngimama no chwenye wendo Maringo. Ishmael Oluwal Budnyakach, IT Consultant USA. Vin Usinopolo Akiani Dubeni Tumama Goema no chwenye wendo Nambanya nendi kona nenda weyo kum Akose Dubeni Tumama Goema no chwenye wendo Akiani Dubeni Tumama Goema no talo wendo Nambanya nendi kona nenda weyo kum Akiani Dubeni Tumama Goema no chwenye lera nane Akose Dubeni no siepe nagema no chwenye wendo Akose Dubeni no siepe nagema no koso wendo Akose Dubeni no siepe nagema no koso ni wendo Akiani Dubeni no siepe nagema no semo wendo Akose Dubeni no mundika wiche mano semo lera nane Akiani Dubeni ni wona bade mano chwenye wendo Akose Dubeni no kure jawa mano semo lera nane Yokose Dubeni manu kochienge mano chwenye wendo Yokose Dubeni ni weche pinye mano chalo lera nane Yokose Dubeni ni weche nae mano chwenye wendo Sitivo Dubeni ni weche nage mano chwenye lera nane Yokose Dubeni ni weche nae mano luero wendo Akiani Dubeni ni koso mwandwe mano tambo lera narito Kose Dubeni ni koso mwandwe mano tambo lera narito Kose Dubeni ni koso mwandwe mano tambo lera narito Mami mwandwe nyasaye makilo nini lemona
King'ama or mwandu Nyasaye makelo ne kik ipenj kama rot nitie. nambanya mwandu Inyalo romo gi ma wang' ok onego bed ni neno kawendo ka jaduong'ni. mwandu Nyasaye makelo ne ni lemona Morin achien. mame mwandu Nyasaye makelo ne ni lemona chopo sedube Lumana rangach konyri. riembo wendo Uganda Luo. James Rabara. mano chwanyo lanane akiani ndo bene weche joleme mano chwanyo wendo kose de bene ni weche joleme mano tamolera na tedo kose de bene ni meno ae mano chwanyo wendo akiani ndo bene ni meno ae mano chwanyo wendo kose de bene ni nyama yanga ae mano chwanyo wendo Salimia Steve Oyuchora Bondo. Iwinjo ready. ogwela uonya ndere wa yuana ngolo jara kote nyama yanga dengo gindo mane abando nyatiga lilia churi gingolo ani wulu gunja dengo gindo manane ani wa yuwa gingi mani nyate maber tinenda yuwa gingi mani nyate maber kanere ngomi bae gonda ni